Kod gima ne otimore ka wadhi nyime, migawo mar arita kwe olando lokruok e lemo mag commissioners mag counties moko ma pacho ka. E lokruoge ma kamago, Susan Waweru ogol kowuok Nairobi kendo dhi bedo commissioner mar county ma Siaya. County ma Nairobi kod dhi tako David Wanyonyi kaka commissioner bang' ka omede lemo kowuok e lemo mar jalup commissioner ma Mathira East. County ma Kisumu bende yudo commissioner manyien ma en Benson Lepar Morijo, ka Mombasa otiere ja Mohamed Nur ma ogol Tana River. County ma Kisii omi commissioner Patrick Mukuria mowuok Murang'a. David Gitonga pod omako lemo mar commissioner ma Homa Bay ka Moses Lilan pod dhi bedo commissioner mano ma Siaya. Pod wantiere weche motenore kod arita kwe en ni jodak e gwenge mag